ni okolos olalono mapiyo, to nyithindo 3,000 e sikunde 18 somo margi nyalo digni. George Bati, Ramogi TV. Riwruoge makelo ni ratiro mar oganda okwedo chenro mar piny owacho mar daro ting' mar duol mar LOPE National Lands Commission kendo tero e migawo mar LOPE ka giwacho ni mano en dhi ataro mar chike mapacho ka. Konotelnegi kod jatelo mar Pamoja Africa Sam Orlando. Jatelo go wacho ni poni piny owacho oduoko chenro duto mag LOPE e migawo mar lo. Piny Kenya biro dok e historia kata sigana mar rocho ratich oganda kotudore kod weche mag LOPE. Riwruogego ma iluongo ni Land Sector Non-State Actors wacho ni piny owacho nyalo bedo gi chenro mar rocho chenro mag bedo gi LOPE pacho ka. Gikwayo jopiny mondo mi onywak gi lwedo mar kwedo parono. The compulsory acquisition process is being attacked. President kata ker netemo wacho ni nitie mibadhi e National Land Commission. To ka nitie mibadhi to institution okrach, National Land Commission okrach kaka institution. Kama makosa nitie en dhano mane iye. Koro okaw dhano mane iye maro ni nigi mibadhi go mondo tergi timnegi investigation kokadho kuom DCI, timnegi investigation kokadho kuom Ethics and Anti-Corruption Commission mondo deal kodgi kaka dhano. Jotich kidieny mar alwora kod lokruok chal kor lwasi kaonti ma Isiolo koro osetieko lipot mayango midhiero mar lokruok chal kor lwasi sekelo kod okenge mowinjo kawo kotende kod lokruok chal kor lwasi mar RESO jodak makono. Kagilose kinde nono chenro mar lipodno, apisa mar kaonti no Laktar Zainab Dida wacho ni chenro ma oketi mar higni 5 chakre 2023 nyaka 2027 biro konyo piny owacho mar kaunti no. Ka director mar alwora kod lokruok chal kor lwasi Osman Bagaja owacho ni gwengego osebedo ka kalo e midhiero mathoth koting'o oro mager. Isiolo e kaunti manokalo e midhiero matek mar oro ka bende jamni mathoth ne otho to mano bende e gino ma gikonyore godo e tayo chenro ma opogore opogore mag yuto. The government now to sit down with other partners and have intervention measures with development partners, and also as one of the conditions by the World Bank that we are able to also conduct this exercise at the world level, and upon meeting some of the criteria or the threshold that they are maybe assessing, then maybe we can be able to meet other resilience grants. Actually, the big amount for creating resilience building in our community level. Okay, the project that we can be able to do with this fund basically comes from the community. As a result of the engagement that we had with the community level, and it is now spelled out in the document.